Machiegni janeno marwa kaka kawuono antie kamoro ni game ulamba. Game ulamba kae adhi romo gi japur miluongo ni Silvanus. Kaka kawuono bende wadwa wuoye kit cham ma en owuon opidho. Kawuono wadwa wuoye wach sogam gi dho ngere kata kihero waluongo ni bel. To joswayo bende luonge ni mtama. Yiena mondo akaw thuolo mar rwaki e chenro mar jumani kaka pile luonga ni Alori nyaka Black. Machiegni uru. Oh, ber. Idhi nade? Adhi maber ahinya nade? Antie maber. Erokamano. Wuotho goli kanye? Aya boma. Aya boma. Mano ber kabisa. Erokamano. Abe an ga puotha ka. Atemo ga pudho lum e benda ni. Oh. Erokamano. Daher ni nyis jopiny nyingi kuma wantie gi gima in iwuon itimo. Nyinga Silvanus Omondi Nondi. Ajapur kuma antie ni anie puotha mar bel. Koro abiro rango bel koseromo adwan mondo ka ong'ol gi otedna gi e dala. Erokamano. Bel ni chako puro karang'o tang'o mano mijing'o kata moral mineno ni ber mondo idonje e pith mar bel ni. Bel na chako pidho higa mar 2005. To gima nomiya mijing'o aponi e lwet dana. To dana ne puro ga bel. Kora be kapon tadhi aneno ni bel en gimoro maber. Bang'e no kendo achaka yudra gi jatelo mar pur kowuok ofis mar agriculture bong'isa ni sani nitie pur mar ohala ma kipuro bel to siro nitiere to bel no be itimogo gik mang'eny nomora bawachni koro wapur bel. To bel nigi kidienje adi kata varieties adiwa to in iwuon kaka japur mane manineno ni ber mondo ipidho? Bel ni kidienje 12. To an awuon na yiero 3. Madek go ema neno ni ber koda. Kodhi ma nichako godo kata ma in iwuon ipidho kae nigolo pure? Kodhi na nyiewo gi kambi miluongo ni Sidco. Ere kaka ng'ato ng'eyo ni kodhi mokawo ni ber? Kaka ng'ato ng'eyo, mano luwore gi jalony mong'eyo wach mar bel, mong'eyo ni bel ni en bel maber. Pi odwaro pi marom nade? Odwaro pi mang'eny koso moderate? Bel kendo ok dwar pi mang'eny. Bel en ober gi awach ni weather te. Obed kinde oro, bel timo. Obed kinde koth, bel timo. Koro bel en ober. Spacing kata nafas iketo marom nade puodho? Space kia laini gi laini en 75 cm. To nitie kaka wapidhe en tieng' diriyo. Inyalo gone mitaro mikawo bel tikworo kadhi. Kata inyalo kunyo bur. Koro kiaye bur gi bur titiyo gi 45 cm. Erokamano. To ere kaka unuwe gi wiko lo? Kaka waiko lo? Kaka waiko lo mokwongo en beto puodho. Kisebeto tinyalo kawo jodhok kata inyalo kawo jolwedo to biro to pure. Kosepure borudre mayom. Koro ka koth ochwe dichiel tibiro tikomo. Bel timo maber e kor lwasi machal nade? Bel to ok oyiero lowo. Bel ber gi lowo te mak mana ni nitie kido mag bel ema moko yiero lowo. Wach moro kendo ma daher ng'eyo kata jopiny diher ng'eyo niya, bel bende inyalo timne gima kisungu dendo ni intercropping, inyalo pidhe gi cham moko? Inyalo pidhe goduma. Ng'enyne to wayien mondo mi opidhe gi oganda kata soybeans. Nikech oduma gilaro godo dongo. Koro mana oganda soybeans. In iwuon itiyo gi fertilizer? Atiyo gi organic manure. Kidoyo didi koso bel ok dwa weche mang'eny? Adoyo ga diriyo. Adoyo diriyo eka bel yudo thuolo mar dongo. Ere kaka ikayo bel e puodho? Bel koseromo, bel en gima kawo ndalo 75 to romo. Koseromo tinwang' ka koro kaka mae olokre marabuor kaka koro orabuor ni. Koro mano ng'iso no seromo. Koro iwago ji to biro konyi ng'ade. Koro koseng'ade titing'e titere imoye ta iloso kaka ilose no. Ang'o miyo en mana nyaka ng'ade ok nya pudhe kamano? Bel ok inyal pudho nikech otek.
Mar ariyo ok inyal ture kata gi lweti, ok onyal ture, koro chuno nyaka ing'ade gi pala. To nikech ne wawuoye kidienje kata varieties mag bel ma in iwuon ipidho, adwa ni nyis jopiny pogruok mar bel ma bende in godo e puodho kae. Koro e puotha ka nigi bel tieng' didek. Mokwongo en ma luongo ni wi jolejo, bel ma wiye kere. Kaka inene osechako ni, obro kere kama sama koro ogolo bende cha. En odhiga to kere. Koro iluonga ni wi jolejo. Mano bel namba 1. Moro ma in godo e puodho kae. Moro echo. Mae en mimako no. Mae iluongo ni seredo. En onyidunde kama. Ae machielo bende e chokacha. To be napidhe laini cha. Ne ng'at ma diher donje pith mar bel, inyalo nyiswa ni chiro chal nade? Gima nyaka ng'ato kuongo ng'e kapok opidho bel. Area modwa pithe no, en kende kosi dhi pith ji mang'eny. Ka en kende to onego pidhe malach nikech winyo here. Koro mane gima ikuongo ing'iyo. Mar ariyo, ing'iyo no bel mane. Idhi kaw bel mopuodhi, nikech kidwaro bel ma moko matinde daewa ne soyo ga e tat ot ka, maka tinde ok ti. Koro idhi e duka tidwaro bel mopuodhi. Ere kaka irito puodho mondo winyo kik cham bel, nikech thothne iwacho ga ni winyo ero bel? An awuon kaka japur, kaluwore gi lony man go, apidho ga sunflower e alwora mar puodho mondo ka winyo biro to kuonge sunflower. Manyiso ni sunflower geng'ogi, miyo ginya winyo hero matek moloyo bel. Koro mane ma gidhi to gipiye. Kitambo gicham sunflower brum, bel oikore. Takia ka bende, nikech baneno ka ji nigodo e puodho makonyi, ji kiluongo mondo konyi kayo bel, ichulo gi nang'o, to en winjruok kose en gima ichulo dwe ka dwe? Thurwa kae nitie gima iluongo ni padei. Padei no ema atimoga, nikech ng'ato biro ko ae ode, kogeno nodhi tich, kodok to ang' nodok koting'e sukari moro. Koro achulo giga padei. Matien sama ineno gitiyo no, ka ang' gitieko, to koro ang' nakwan negi pesa gi. In iwuon kaka japur, gin ang'o ma in isebedo king'iyo kata kitimo kama ka iyud yuto makare? Gima asebedo katimo, apuro gik mopogore opogore. Koro sama moro seikore ba uso, to koro achako arwake kumachielo. Koro kaka mar bel ni, kaseuso muogo maloso ga, to koro kanwang'o pesa no tang'iyo ni puotha cha koro onego akom bel. Koro adhi tanyiewo kodhi mar bel taiko puodho. Koro giwuok e sources mopogore opogore. Erokamano ahinya. To puodho ma bende wachung'e kawuono ni, itiyo gi kodhi marom nade? Puodho ma wachung'e kawuono ni en puodho eka achiel matiye gi kilo 2 mare bel. Erokamano. To samoro iwacho ga ni samoro nya donjo ni makati wach ni nachako gini to kaneno kodhina maber. Gin ang'o ma in iwuon isebedo kitimo mondo from 2005 nyaka sani mago higni turi? Koro nikech in gi experience, ne ng'at ma samoro bende neno chenro to doher ng'eyo ni gin ang'o ma nyaka in iwuon otim, dong inyalo leronwa gik ma isebedo kitimo? Gima nyaka ng'ato tim, nyaka kuongo her gima odwa timo. Kosehero gima odwa timo, nyaka ong'e ni gima odwa timo no dhi miye ohala. Mane konyalo timo gino, nikech abe kana aseyudo puonj mar pur mar ohala no, nena dhi ago kwano ba yudo ni gini ka pure gi pesa makama, talose ba ike ba use, tanwang'o ohala pesa makama. Koro en hero gimitimo kod ng'eyo no ohala nitie. An kaka japur, ber maseyudo thoth. Nikech donga ng'isi nachako pur 2005. Kamano nyathina mokwongo ja klas 4. Koro koa kanyo, an kod gi nyithinda 6, pesa matere skul age pur. Ma bel ni konya kabisa. Nikech bel ni kasepuro, nitiere jok mabiro kawe.
ni gunia, ng'ato dwaro gunda 2, ng'ato dwaro gor, kamano. Koro kayudo pesa tatere skul. Koro osekonya e yor skul. To chiro mar bel sani chal nade? Market. Chiro mar bel sani ber, nikech gi e seche mwalose kodi ni, ng'e ni en kinde mikeyo. Lakini gi sani pod goro $120. Daher ng'eyo ni in kaka japura, sama ng'ato kata customer dwa biro iri, kata in iwuon kitero mwandu ni e chiro, ere kaka jogi chuli? An ga gi account gi jo Equity. Koro amiyogi ga pay bill to gichudo kokalo e till no. Matiyo godo en 247. Ailuwe gi till number ma en 073474677. Kioro to Equity moriere donjo na account. Mane kaka customer na chudo. Erokamano. To kopogore gi keno kata kuma bende jo ng'iepo oro nie pesa, bank mar Equity ni e bank ma in iwuon isebedo kikano godo pesa? Ana wuon nachako keno kodgi kapok ne gifwenyo na japur. Koro kane gifwenyo na japur, to gibiro to gimedo puonjre koda mondo mi apur na ni maber. Koro an member kuro. To bende gi offer tiegruok kata training ne jopiny? Gin go. Ng'enyne area madakie ni gibiro ga tich ang'wen diriyo e dwe. Erokamano. Gin midhiero mage kata challenges mage ma in iwuon kaka japur iseneno e kinde ma bende isebedo kipidho bel? Midhiero masenwang'o, chandruok mananwang'o ne ni higa mane tuo mar korona donje cha. Benda nokethore nikech onge chiro ma koro dhi use. Koro benda nokethre sto. Koro mane mane challenge maduong' ahinya nikech koro kinde no pesa ma ayudo gacha nok ayudo. Mak mana ni koro agon Nyasaye erokamano nikech nasechako kendo chier mondo mi adhi mbele gi tich. Koro mane challenge maduong' ahinya. Ae gi challenge mar winy no, to winy nang'iso ni apidho sunflower. Erokamano. Akia ni gi kinde ma bende isebedo kipuro, iseyudo kony koya e county government kata sirkal? Jo county government aseyudo kony kuomgi. Nitiere migawo moro manene odhiri gi dwaro jopur. Iluongo ni African Harvest. Jo African Harvest ne gitudago bokelo na kodhi mar kal gi mar bel. Koro mano kony masenwang' kuomgi. Puonjruok gikelo naga jok man gi lony bende puonja. Koro aseyudo kony koa e county government. Shelf span mar bel kose kae to nyalo bedo marom nade? Bel budho kaluwore kod kaka irite. Ochama chama higa 7. Nikech en osama cha oluoro. Koro kirite maber bi buke, nikech waja buke ga ntiere kaka jok molony mege machon go ng'e kaka ibuke. Kikete kanyo to sama no oluoro kod donj kuome ahinya. Koro en higa 7. Samoro nitie ng'ato makia osama. Inyalero ni osama ni en ang'o? Osama en thoth. Gini kute moko matindo tindo luongo no thoth. Koro wadende ga no osama. Bel ng'enyne onge tuo. Bel ne gimoro achiel kende machande. Nitiere seche mineno kaka koro mago ikono, ogolo gimoro ntiere mawuok e bathe kama iluongo no chondo. Koro chondo no kosedhi kanyo to bel no koro ok nyagi. To mano timre ga kaluwore ni ikomo modeko. Nikech wantiere gi mor polo moro matimre ga dwe mar 6 dwe mar 7, koyo moro biro ga. Koro koyo no kobiro boyudo ni bendi na pok oyaro kata pok omoyo to ng'ich dhi to make to kelo chondo no, koro mage chandruoge mantie. Health benefits gin mage ma ng'ato nyalo yudo kotiyo gi bel? Health benefit. Bel nitiere gi gik ma kidhi timo tinwang'e konyruok. Mokwongo ng'ama nigi tuo mar sukari, bel no bergo kabisa. Mar ariyo, ng'ama nigi pressure bende bel no bergo. Value addition, bel tedo mandas, bel tedo chapat, bel tedo kek. Koro idhi tirego bel. Kiserego tikawo ngano matin, ratio en 1:1. Okombe achiel
mar ngano okombe achiel mar bel. Tikiko tidwaro tong', tikete, idwaro chak, tikete, idwaro blue band, tikete. Mano kidwa tedo kek, idwa tedo chapat, idwa tedo mandas. Ae bel, mineno ni, bel ni mae majan number 1. Nikechi bel ni kisedhi birege, moke no, iwang'o matin ti iole pi to en majan maler maonge tuo. Kendo gi bel no, nitiere chung'ne moro ma kosepuodo bodong' kamano. Loso rangi mar wuor mineno joma chuo ng'aro go cha. Koro mago tije bel. Koro namba na mar sime en 07 13 47 46 77. Moro be aja tiyo gago 07 07 59 14 08. Mano japuro yuda. Erokamano. Wach mogik ne janeno marwa. Wach mogik ne janeno, daher mondo mi ka jopur mathurwa winja, to wapur mar ohala ni kendo wamake motegno, nikech king'iyo adier thurwa kae, bel en gima riembo kech. To bel no ka wamake maber, to kwa bi bedo jokwecho. Wabro bedo jok man gi chiemo e ot, makata ka jowa moko kobiro kinde mag yiengo jamna cha, in gi chiemo e ot ok inyal ringo koro kidhi ne oyiengne jamna. En ke chiemo nitie. Kora nyiso ja neno kata japur, wadonji e pur, wapur bel. Beruru. Madam Bel. Ituo ni dich. Adich nyathiwa. To kawuono bel ming'ado ni ma bel ma. Bel mang'ado ni iluongo ni seredo. Ma seredo. Ka koro oseikore maber. Ma koro bel mosechiek, koro wakae sani mondo mi watere dala. Erokamano. Mano e gima watimo ka sani. Aya. Koro kidwa ng'ade tikete aketa pala ni to ineno kaka ochot piyo piyo, pala maber. Koro kamano e kaka wang'ade tikete e ndo, kaka wasekete to wating'o gi to watero gi dala. Ineno ka en bel ma wang'e ber kabisa. Kendo wiye beyo to chiek piyo. Erokamano. To nikech isechako puonjowa wach seredo ni, ing'eni jopiny pok ong'e nyingi, donge inya nyisowa nyingi mondo odhi mbele? Okay. An gi nyinga giluonga Selina Aweno. Selina Aweno. Erokamano. To puodho ma kawuono bende wantiere ni ang'o malich ahinya ma bende timre kae? Puodho ma wantie kawuono ni en puodho ma wabiro mana e kibarua. Wan ga gi japur ke miluongo ni Baba Silvanus, to en moja luongo waga e kibarua sama bende ochiek, to wabiro to wakonye gologi, to wakonye losogi. Koro mane gima watimo kasani. Koro seche moromo to wakawo pesa awayudo kaka wanyalo yudo kaka wakonyo. To nikech ituomo wach pesa, ng'eni pesa en gima kiwacho to chuny ng'ato winjo ka go kuskus maber. Yes. En payment kata kony kata chudo ma en mapile koso en winjruok muketo per day kata per month? Wan kaka watiyo ka wan dala ka, watiyo per day. Ka watiyo wadonjo saa 1:30, koromo saa 6 wadok dala kosemiwa siling 250 ng'ato ka ng'ato soyi ofuke. Ichopo iyudo kaka inyalo timogo. To ma tich ma in iwuon isetimo kuom kinde marom nade? Tijni asetiyo from 2000 nyaka sani katiyo atiya kendo konya gi familia na maber. Gin ber mage ma in iwuon iseyudo kata iseneno kuom kinde ma bende isetiyo tijni? Tich masetiyo ni osemiya ber mang'eny nikech ayudo ka adich seche te to pesa na ayudo mok na adhi kwa ng'ato. Atiyo matek to ayudo pesa na, no to en pesa makonya mingi mana sudo mbele. Okonya nyaka gi nyithindo e weche mag school fees, osekonya mang'eny. Odiochieng' inyalo dhi e puodho kata unyalo dhi e puodho adi kata marom nade? Odiochieng' wan wati atiyo odiochieng' to koromo seche mag odhiambo tidhi chiro, idhi dwaro matin kendo minyalo medo miyudo cha. Mane gima watimo, wati atiya okinyi nyaka saa 6 mondo mi dogi los nyithindo lunch tidoki chiro titimo maditi. Challenges mage ma in iwuon kaka ng'ama miyo kendo jal ma bende osebedo ka kayo bel kata chama moko iseneno? Challenges ma samoro warodhnogo kuonde ma wadhiye kata kuonde mitiyegi. Inyalo yudo ka nitie jopur moko ma gipura die to ginyalo luongi, ok en japur achiel ne maluongowa. To luongi sami dhiyo, iyudo ka samoro pesa ni no komi, onyisi nang' iduogo odhiambo. Ting'e ni kiwuok okinyi titegemea an pesa na nie makadogo tadhi neno kaka chakogo.
Koro ka idhi tiyudo ka onyisi na ang' iduogo odhiambo, koro ing'e ni iyudo ka en gima hinyi konchiel, en mana ni koro en custom isebedo kitiyone. Koro osebedo challenge kuomwa. Erokamano. Koro manyiso ni kwase kayo gi kae, wadhi kanye, inyalo lerowa ni koro kaka waneno waseketo gi endo kae, wadhi kodgi kure? Ka wasekagi kama bwaketo gi ndo, to wadhi dala kama koro iloso gie mondo mi obed bel ma koro ikete e gunia cha. Kech dak wakete gi chumgi, magi kwakete kodo to gimiluongo ni thuth dhi donje e piyo. Koro watero gi dala, to waloso gi dala kucho. Manyiso ni koro wadhi tero gi dala. Janeno marwa, wadwa tieko kidieny mokwongo, adwa ni wadhi e rusa mar dakika moko machuok, aeto bang'e waduogo, kik idhi mabor. Amrita, akwayo ng'uono nikech mama. Amrita sani kik idhi. Wan akwayo ng'uono kuom gik ma mama otimoni. Koro rieny, sa oromo. Usetieko keyo. Wan wasekeyo joka ma kaka unena ni diedo be walony. Dongu yie ni wang'e diedo. Kata nambe wadhiye wayora ayora wating'o pi ewi wato be wachopo. Gisani wadwa dhi tero gimo bende. Wagole puodho, aeto bang'e wabro kaye. Kwase kaye kaka ineno wakaye mwakete ewi wani. Wadhi dine, aeto bang'e wadhi neno ni wadhi kano gi kaye. Wadhi uru. Koro kanyo watimango koka indigo wadwa ni mondo koro kwakane to thudhi cha kik donji. Koro watimo gimiluongo ni buke gi buke. miluongo cha Sama. Osama cha. Ok wadwa no oyude. Ilose kama bas tiweye chieng'. iwe chieng' koro tuo. Otuo guburu ni. Ndalo di Ako moye kawuono kende to koro kinyi ang' godhiambo ikane akana. Makata buru manie kendo ni ng'ato kik Aburu mani kendo no kik ipuke ga okonyo. gi tich. Kendo no en gi tich. Kech wayudo ni yien masani tiyogo mag nyak songo gi bende tinde kelo tuoche ich ka. Koro buru ni ber moloyo. Jokama bedo wife material ni be ok en gima yot ahinya. Iwacho ni ka kete mesa ma ji chame. Nitie gik mang'eny ma bende ng'ato osetime puodho. Ni neno kaka noa yai puodho kuma bende kawuono ne wawuoye pith mar sogam kata kiero bel. Waneno kaka ikae puodho, kaka ikele mamoe chieng', kaka idine, ma chakol ne buru, ma nyiso ni kikete buru kamae to nyadhi higni 7 miwinjo ka japur no nyiso wacha. To nikech iwacho ga ni samoro nyaki bede
ing'e gik moko 2-3 madhi gi sogam kata kiero bel kata kiero mtama. Pogruok malich ahinya kind bel gi kal en ni bel bet dito matin, odongo matin, kal to tindo kabisa. Mar ariyo gima dwa ni ng'e kuom bel en niya, bel nokwong pidhe piny mar Egypt mano higni 10,000 mokalo. Mar ariyo be en gima kimuocho, ineno sauti moro ma bende wuok kimuocho popcorn cha, opono pa! Bel be kimuocho to muoch kamano. Mar adek en ni bel nyalo ti, en kit lum ma bende nya ti feet 7 kata 6 nyaka 7 8 kae. To ber ma bende ng'ato nyalo yudo kochamo bel en niya, en gi protein gi fiber. Ageno ni ka wari adek ma bende in iwuon bro konyi, to samoro in mi uluoro no kidwa pidho bel, idhi yudo chance kata opportunity mar pidhe. Yiena mondo akaw thuolo mar goniero kamano, in janeno ma bende iketo wang'e wang' jowi mar Ramogi. Kineno chenro ni chakre no wachak tae nyaka sani wachopo gikoni. Jehova koriti we wachak warom juma manyien. To in kaka japur, to samoro diher ni mondo wabi walimi, inyalo tiyo gi email marwa mar purgiohala@royalmedia.co.ke. Ne jogo ma bende sani ohero mbui, unya orona ote machuok kitiyo gi account maga mag Facebook, Instagram, TikTok, mano en Lorino Mondi kata kiero en gi bracket Alori nyaka black. Nyaka juma manyien, oriti masani.